nyaka Karen kama nyakwaro magwa loso kod Walter Nyambaga. Walter, isebedo wang'wa odiochieng' duto gi odiochieng' nyoro kendo miwa ni to chal en mane nikech kamati ma osebedo katayo chenro machal kama moriwo osebedo ka chiwo ler kinde ka kinde lokruok mar chenro to kod kaka itayo. Ginyalo nyiso nyaka gi sani ang'o mwageno kowuok kuom kamati no kata ang'o mosetwagie gi lokruok moko mosebede twak manyochiw nyoro kod kamati ewi kaka chenro mag giko mar Raila Amolo Odinga ibiro bed ka itimo. Emmanuel tulo ywak e tok dala kendo jok modhi ogo tiklo ok orado kod gino maber. En ni gima dhi nyime kar jot mar jatend mar jalup jatend piny Karen kaendi en ni kamiti manyochuogi kod jatend piny William Ruto ni kod romo mana matin e dera kaendi kama nyaka chop seche giendi gitemo nono kaka odiochieng' ochalo nyaka ne ringre ogaye mar ODM Raila Odinga kanyakla kod kweth mane odhi ome e piny India mokelo kanyakla wendo ma intiere go e studio ma en gavana ma Migori Ochilo Ayako temo miyi chal. E kamitino endo ginono maduong' ma koro miyogi wich par ma waseyudo kendo wan go gadieri en chal mar arita kwe kaluwore kod gino moneno kata mosebedo katimore pacho kaendi nyaka ne oganda rom ne jaheragi kata Raila Amolo Odinga e alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport kama ne igeno ni moko kuom chenro mochan kod kamiti ni endi ne dhi timore mak mana ni mano nolwar e lwanda kaluwore kod oganda mathoth manochopo. Gi e seche gi endi ma bende gigo kogno en ng'iyo kit kaka inyal ta kweth oganda kata crowd management gi dho liech mondo mi kik ng'ikni chak betie. Maduong' ma bende gichak girango mapiyo piyo Emmanuel en chenro ma biro dhi nyime chakruok odiochieng' ma kiny Saturday kanyakla kod chieng'no mar Jumapil. Mago gik madito to kod kopo ni nitiere chochni kata lokruok midhi ng'iyo okenge go endo mondo mi range okang'no makare kaluwore kod lwasi ma koro osebedo kit welo madhi bedo to kopo ni nitie gima inyal tim kod kamiti ni endi bende inyal tim. Ber king'eyo ni kamiti ni ochwo e kom kod jalup jatend piny Kithure Kindiki ma bende igeno ni kamiti ni nyalo golo weche moko ma bende jagoro mare ma en Dr. Raymond Omolo ma en jagoro mongirore ne migawo mar arita kwe biro pedho kaendi. Mana thuolo machuok koa seche gi ni mondo mi piny obed kod ng'eyo okenge kaachiel kod ikruok moseketi geno ni kit kaka nosechan chenro mar ogaye mar Raila Amolo Odinga kotenore kod lwasi makare mar mimindo mikowe e kare mar yueyo lokruoge moko nyalo betie kaluwore kod kaka chenro osebedo kadhi nyime pacho kaendi. Ma en gino ma waseyudo maling'ling' e komiti ma gie seche gi ni kod romo ma adundo iye kaendi kendo gibiro loso kod ute mag fwambo but weche adek ma nyaka chop seche gi endi dhi nyime mana kaselero ni en rango chal mar arita kwe kanyakla kod kaka inyal ga oganda machopo mondo mi ochow wengegi kendo neno ringre kanyakla kod loso lwasi makare ahinya chakruok chieng' ngeso Jumapil nyaka chieng' moro kow Raila Amolo Odinga. Emmanuel. Erokamano Walter Nyambaga kuom miyowa lipot ma chal kamano. Wan geno ni kamati no ka biro wuok oko mar mondo mi obi onyiswa okang' moro machielo manyalo bedo ni gibiro kawo kata kapo ni gibiro dhi nyime kod luwo mano ma gisechiwo ne oganda jo Kenya mano odiochieng'